Sote tutasimama juu ili tuanze hili sherehe kwa maombi. Jomobet gi mapod warito mondo ochung' malo. Hawa wenye wameketi ndio tunasubiri wasimame. Nyasaye mondo ogwedh jaduong'. Walamo. Tunaomba. Ah, Nyasachwa in misiko pile. O Mungu wetu udumuye milele, Wapaki kendo wamiyi duong' odhiambo mar ngeso ma kawuono twakusifu na pia tunakupa sifa katika jioni ya Jumamosi leo kuom ber mari mogundho ng'wono mari mantie. kwa utukufu wako uliojaa na neema yako iliyokuu. Wachiwore e lweti godhiambo sani ka wachiwo nyasi malich ni e lweti maratego. Tumejiwekelea mikononi mwako tukiweka hii sherehe katika mkononi mwako Mungu mkuu, In miseumo mama Isho. to nyingi mondo oyud duong' e chenro te na jina lako lipate utukufu katika kila ibada, kuom nying Yesu Kristo ma wuodi ma Janazareth. katika jina la Yesu Kristo mwanao Mwokozi. Amen. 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 Pamane lweti matek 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 e nying Yesu Kristo. Hebu piga mikono yako kwa nguvu katika jina la Yesu. Ah, koro bed piny e ng'wono Nyasaye. Basi sasa pata kuketi kwa neema ya Mungu. Ah, adwa wacho ni warwak we nyasi machielo kapok wadhi e injili modhiambo. Ningependa kusema kwamba tumewakaribisha katika sherehe lingine kabla tujaenda katika injili. Jodolo mondo obed abeda gi mbele ka nikech waduto te watimo tich achiel. Wakuhani wote tunawaomba muweze kukaa katika hizi viti vya mbele kwa sababu tunafanya kazi moja. En aena ni gima wadwa timo ni oh, joma pok odongo ok bi nene ka gima Nyasaye to an asedongo adwa nyisi no Nyasaye. Na ili jambo ambayo tunataka kufanya, watu wengi ambayo hawajakuwa hawataiona ni Mungu, lakini mimi kulingana na ukuaji wangu nitakueleza maana yake. Nikech sani koro wadwaro mana ni nen ng'ato igone erokamano kapod nongima. Kwa sababu nyakati hizi tumefika katika harakati ya kushukuru wokovu ambaye mtu ametembea nalo wakati bado angali hai. Wan awana joma oware mosiko manene onge tiende neno onge tiende lakini koro ok watim kapod to pod ngimawa. Sisi walokole tunasema kwamba mtu akifa hakuna maana ya ushuda, lakini sasa kama bado ako hai, Ka si tutoe wachiro donjo ni ushuda. to pamne Yesu radharadha matek. Kama hilo jambo umefurahi nayo, hebu piga mikono yako. Ah, adwaro ni ja keyboard koro ibed e keyboard mos ka gi modo mamos nikech nyasi ni nyaka koro dhi e ling'any machielo. Microphone umiyo nyaracha kawacho ni wadhi kama to worship mayom. Yes, sasa wenye mitambo pia mwenye keyboard mkuwe rada. Jal ma omiyo koro nyasi ni dhi mbele ma wadwa ting'o nying Nyasaye malo nikech ngima niluongo ni Rael Oganga. Muyule ambaye amefanya hili sherehe sasa imeandaliwa hivi na anaitwa Rael Oganga. Mano miyo ma jachir ma osetemo koywayo kothuthni kotimo gik mang'eny mondo kawuono gik ma waneno go otimre. Ni mwanamke jasiri ambaye amejaribu akajikakamua katika maisha yake akibeba vitu vingi ili sherehe hii iweze kutendeka. Omiyo wadwa ni wakaw thuolo machiek kaka nyalore. Na tungependa tuchukue muda mfupi sana jinsi inavyowezekana. Koro kiwuoyo tineno kabiro chung' bathi to ng'e ni dakika ma wacho cha oromo. Utakaposimama ukiongea umeona nimekuja kando lako, ujue muda wako sasa umeisha. Wan kod weche matin ma wadwa ni wawach sani. Tuko na mambo machache ambaye tungependa tuseme sasa. Mama nigi nyithinde ng'ato achiel biro wuoyo. Mama ako na watoto wake na mtu mmoja ataweza kuongea. Mano en jatich Nyasaye Julie Juma ambaye ni mtumishi wa Mungu Julie Juma. Ang'eyo ni en gi mang'eny ma biro wacho, lakini kaka ng'ama osedongo biro fupisa kaka nyalore mondo Yesu oyal. Najua mchungaji analo mengi la kusema, lakini jinsi anavyokuwa katika wokovu atakuwa na jambo chache tu ya kusema. To nikech nendi ok inyal timo kendi ka ng'eyi be ok inyal luoko, wan kod jatich Nyasaye evangelist mabiro wacho wach moro kuom warruok mar mama. Kwa sababu huwezi kuongea juu yako peke yako mwenyewe, tutakaribisha mtumishi wa Mungu ambaye atanena kuhusu mama. Jaduong' Wuod Wango, warwaki kendo ibiro wacho wach moro. Mzee Wango, karibu sana, utasema jambo. Amen. Amen. E thuoloni bila kupoteza wakati E, thuoloni ka ok waketho sa, to wadwa ni mondo warwak jaduong' owach wach moro kuom dakika auchiel. Ningependa nipatie mzee aseme jambo kwa muda wa dakika 6. En mana ng'ama war tieko ding'wen kata diuchiel koro ema dhi chanda. Na mlokole huwa anamaliza mara 6. But Nyasaye dhi timonwa ng'uono. Lakini Mungu atatusaidia tu. Kaeto wan gi jotich Nyasaye biro wacho weche moko machuok kuom mama to walemo to wadonjo e chokruok machielo. Baadaye tuko na watumishi wa Mungu watasema jambo fupi kwa mama, kisha tutaweza kuomba na tunaingia Kaeto katika awamu ingine. wadhi ng'ado kek. Na kek Iwuon en gima ber ber. Iko ile kitu iko. Kaeto gimoro amora nikech misango osipuonj ka mang'eny, misango bodhigo. Na hata ukiona misango, yani dhabihu itaenda naye pamoja. Kaeto mogik wabiro gwedho mama kuom tich matek. Omano ok en jachien. Na kisha tutaweza kubariki mama kwa kazi ngumu. Aya, hiyo sio setani. Mano ok jachien. Hii hapana setani. Fwane kama joma winjo ni gino ok en jachien. Peperusha yule ambaye anaona sio Koro setani. bed machiegni gi pesa to gi nyiero gi sigalagala. We ywak, we ang' waywak ba. Sasa usilie, usiwe na moyo chungu, uwe tu na sigalagala. Amen. Amen. Thank you. Hallelujah. Amen. Ane ma ok gihera ok gifwana. Dakufwane jatij Nyasaye Calvin. Abe antie kanyo wadwa, Yesu pake. Hallelujah. Amen. Amen. E thuoloni kwa hii nafasi wadwa ni mondo wami jaduong' owach wach moro. Tunataka tupatie mzee wangu aweze kusema jambo. Nikech nendi ok itim kendi. Kwa sababu usuda wako huwezi ukafanya wewe mwenyewe. Amen. Amen. Aritoka wuotho e yo madhi malo ndalo duto kalamo pile mondo oting'a malo moloyo. Jatelo. Oting'a malo mondo achop ka iyie wecheni duto. Ber ting'a malo moloyo. Imana. Aber kapako in pile. Thank you my son. Hapo hapo. God bless you. Ok ugo e lwetu yawa. Hallelujah. In igo lweti tigo ni Yesu erokamano. Amen. Wuotho paki. Amen. Jaoda iluongo ni Jane Atieno Ayieko. Mke wangu anaitwa Jane Atieno Ayieko. Ameenda safari, alikuwa hapa. Na akaniambia uende kwa mkutano ya mzee Okuto na uone jinsi Rael mamangu anavyokaribisha wageni. Nikamwambia nitafanya hivyo. Na jambo ambaye ningependa kusema iko hivi. Mwaka ambaye Rael alioleka hapa Kudungo anajua. Lakini hawezi kukosa kujua mwaka huo. Na mwaka ambaye aliingia katika wokovu anajua. Hajakosa kujua hiyo mwaka. Na niko na jambo kidogo ambaye nataka kusema kwa mwanamke ambaye ni mwerevu. Mama mini ni akwane kama mama mariek. Huyu mama mamae mabinti na hesabu kama ni mama ambaye ni mwerevu. Kimomi akwane kama mama mariek. Sababu na muhesabu kama mama mwerevu. Nyithindo odonje wach manonwang'ono te. Watoto wameingia katika hilo jambo aliyopata wote. Mama no be yudo te. kupata sio rahisi. Koro Jogi to gima adwa wacho nitie. Sasa jambo ambaye ningependa kusema liko E muma adwa ni mondo asom. katika andiko, nataka kusoma Loko machon. katika tafsiri ya kale, Rapar chik ang'wen kare ochiko. Kumbukumbu la Torati 4 mstari wa 9. Ema adwaro mondo asomie wach moro. Ndiyo ningependa nisome jambo lingine. Koro ng'ama oyude mondo osom. Aliyepata asome. Wang' ikoni an ema awacho. Utasema ni mimi ndiyo nimelisema. An ok ema awacho. To ritri iwuon, itim kinda kuom rito chunyi, ni wiyi kik wil kod gigo ma wang'i noneno, kendo kik girwenyni chunyi ndalo duto mag ngimani, to imigi ng'eyore ni nyithindi kod nyithind nyithindi. Amen. Amen. Mano we achako agero. Hapo sasa nitajenga ni Udwaro nager. Unataka nijenge? Chak inuo mondo iwinj. Haya, nipatie tena nirudie. Mondo iwinj kaka wacho mondo ok anyiew. Sikia vile andiko inasema. Wach mane Rael oyudo. Wach mane Rael oyudo. Neno ambaye Rael alipata Oserito. ameshaitunza. Ma nyithindo oneno nyak mar wach mane oyudo. Watoto wakaona uzao au matunda wa neno aliyopata. Jana e chokruok moro ni iwuoyo kuom Johana Jabatiso mane ne omaki to ne en e jela. Na nilikuwa kwa mkutano fulani na walikuwa wanaongea kwa Yohana Mbatizaji aliyeshikamatwa akawekwa kwenye korokoroni. An kata yalo to mich ma Nyasaye nomiya mane ong'e duond warruok nyaka pawa Nyasaye nowana ka kiti janabi. Neno ambaye mimi najua, ambaye watu wote wamenijua nayo tokea sauti ya Kata wokovu. kata iwacho ni joyalo chung' taywara kapok achung'. Na kama wanasema wahubiri wasimame, mimi nashangaa kusimama. Nowachona naketi janabi. Na aliniambia nimekuweka nabii. To wechego noketgi e ranyisi te mondo obed gin adier. Na hayo mambo yote yaliwekwa katika majaribio yote yajulikane Joma kweli kweli. nawuoyogo e wach mane nakoni Nyasaye wacho kama. Na wale ambayo waliongea, nilimwambia kwamba Mungu anasema hivi, Chieng' unune. na kesho Koro wach mawacho to e. neno ambayo nasema ndio hili. Kane iwuoyo kuom Johana Jabatiso Kama waliongea kwa kuhusu Yohana e Mbatizaji chokruok mane nitie dweche ariyo mokalo. katika mkutano ambaye nilikuwa nayo mwezi miwili uliopita, Wuoyo ma teko Nyasaye nolor e chokruok. na waliongea nguvu ya Mungu ikashuka, To naneno bor polo modhuk kotudore e nyim chokruok. na nikaona kama Kaka dirisa kama. na zimekaa kama dirisa, To ng'ato wuok e iye morwako kandho marachar nyaka. na mtu ametoka ndani yake aliyevaa kanzu mweusi, To siemo Johana kama tise ji Jordan ni. na anasimulia Yohana mahali anabatiza watu Yordani, Naywak. na nikalia. Jo Nyasaye, Watu wa Mungu, wach mane Rael oyudo neno ili ambaye Rael alipata oserito amesaitunza, moneno nyakni ji boneno nyakni. akaona uzao wake na watu wakaona. Alpius Odongo jakakwaro ndiko Odongo ting'e badi jakakwaro erego. Oh, mzee Pius Odongo ako hapa. Ineno nyak mare mama ni wach miwili kotoke neno. Umeona uzao wa ile mama kwa neno aliyopata ama hujaona? Jakakwaro wacho ni nyak moneno lich ahinya. Mtu wa Kakwaro anasema neno ambaye ameona ni ya ajabu, Kata in wang' ni aka kiwacho ni lich na ahinya. hata wewe utatoka hapa ukisema ni ajabu sana. Kisomo mano mondo ya. Basi. Yeko Wacha nisome yeko hata jenga. To ritri wuon, itim kinda kuom rito chunyi, ni wiyi kik wil kod gigo ma wang'i noneno, kendo kik girwenyni chunyi ndalo duto mag ngimani, to imigi ng'eyore ni nyithindi kod nyithind nyithindi. Ya Peter Omolo Omiko ni. Binti wa Peter Omolo Omiko, Ang'eyo wuon gi min te. najua mama na baba yake yote. Mama yake hakuwa mweusi jinsi mnavyomuona, alikuwa mweupe. To gima wacho Na kitu ambaye nasema wach manoyudo ni neno hili aliyopata oserito ameshaitunza, ma osene nyakne. ikaonekana uzao wake. To kama ne nyakne ni wach ni kiseyudo nitiere to ni nyithindi bende. Na mahali uzao wake unaonekana kwamba ni neno, ili ukishaipata utunze na upate watoto wako wapate kujua. Nimesema kwamba ametunza neno la Mungu na uzao wake ukaonekana. Wacha nisome na mzee anaenda kuketi. To ritri wuon. Itim kinda kuom rito chunyi ni wiyi kik wil kod gigo ma wang'i noneno kendo kik girwenyni chunyi ndalo duto mag ngimani to imigi ng'eyore ne nyithindi kod nyithind nyithindi. Haleluya. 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 Mzee ameongea. Pamane lweti maber kama. Hebu piga makofi kwa wokovu. Iparo ni ma to ok injili. Ulikuwa unadhania hii siyo injili, To ma en. na hii ndiyo yeye. Listen to me my son. Unisikilize kijanangu, Make it very clear. ufanye itoke iliyo sawa, Mondo ng'ama ni oko ne gini maler kik badhre ne. Ili mtu aliyo nje apate kuona vizuri, asikose kuona. Ma woman and a half. Ni mwanamke moja na nusu. Mano mok inyal. Haleluya! Ma min jobita. Ni mama ya wenye vita. Anya wacho weche 40 kuome to kada wuoyo. Ningesema mambo mengi kwake, lakini sitaki kunena. Nikech an master of ceremony atimo gima ang'eyo maloyo.